Duond bura mar ODM e kaunti ma Kisumu osepuodho nyinge ji adek mosenyiso dwaro mar laro kom mar spika mar kaunti no. Listi no nochwal ne jagoro maduong' mar ODM ma en Edwin Sifuna, to pod medo mana nyuolo ywaruok makagi kacha kaka Millicent Adhiambo leronwa. Ma enondamo makoro jimbo siasa mar laro kom spika mar od buch kaunti ma Kisumu ka koro jochung' adek moting'o Samuel Ong'ou, okil Sam Onyango to kod Elisha Oraro sani josechako kisera kuom MCS 35 duto manoyier e kaunti no. Kane owuoyo ewi wachno, jakom duol matayo duond bura mar ODM e kaunti ma Kisumu Ngire Ayecho Olweny no wacho ni winjruok mar puodho ji adek go ne ochopie bang' romo moyiedhi mane obedo e kind MCS marito chamo muma e kaunti no. MCS moyier ojano bedo gi bura moro juma mokalo Kisumu ka, to ne giromo gi ji adek mochung' madwaro kom mar spika. Ne giromo giloso kodgi, bang' loso kodgi ne ging'ado e pachgi ni Samuel Onyango Ng'ouno ema gineno ka bet ber negi moloyo ji ariyo mamoko kobedo negi spika. Koro wan kaka party ne wachiwo recommendation marwa, to kata kamano gima duong' manyaka wang'e ni yiero mar spika idhi tim e assembly. E kisera mane osechak kod ji adek go, mbi margi ne osepim kendo e oboke mane oor ne jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, Samuel Ong'ou mbi mare ni malo gi 49 kiluwe gi Elisha Oraro gi 39, ka okil Sam Onyango to nigi 12. Kata kamano, ondamo makamanya kasani chalo ka gima nyuolo paro mopogore opogore ka MCS moko ne obalo kod ondamo mane dhi nyime gi chenro mar manyo spika no. Taneno ka pogruok osebeti. MCS moko oselal, jomoko lalgo mrengo moro madwaro spika. Kendo gitiyo gi pesa mang'eny ahinya. Pesa ma nyocha ok wanyal yudo mondo wa achieve go 100% voter turnout. Sani koro pesa ni ogole, kendo each and every day MCA ka MCA receive 100,000 Kenyan shillings. Kora won MCS ma nyocha ok nyal go kata rally, nyocha gichunjo mane nying ODM ema gichunje, kendo nyocha gimonomiyo gidhi mbele en 6 piece. Sani koro osepoggi gikawo pesa mok wang'e sos mare. MCS go koro kwayo tend ODM ma Kisumu e Ngire Ayecho Olweny mondo jobede tudruok gi gavana Anyang' Nyong'o kaka ogai mar ODM e kaunti no kapok gichako chenro mar manyo spika. Adwa kwayo chairman marwa mar Kisumu County Professor Ayecho Olweny, aneno kose wuoyo ber, but akwaye ni gigo mitimo duto te obed gi consultation, o consult gi governor mondo gibed gi ni concurrence. Consultation ema kelo concurrence. Okonyal bedo ni en chairman mar county wacho kama, the governor mar the Kisumu County government be wacho kama. Komachielo, karan mar assembly Oweno Juok to korka kore ne owacho ni gin e ondamo manyime mar yiero spika, kendo girito mana mondo gavana margi Peter Anyang' Nyong'o oketi oboke mayawo od burano mondo gidhi nyime kod yiero. Korka sani waseiko nomination papers to kwanyal chiwogi nikech vacancy kata thuolo no pok olandi kaluwore gi chik mar gazette notice mapok owuok. Omiyo adwa ng'iso oganda ma Kisumu ni wan waikore, ng'ata madwaro bedo spika waburo lando e oboke mantiere e Kenya ka, tarik gi saa to gi chieng' ma gino biro timore. Magi biro mana bang' ndalo adek kende tok ng'eto mar doho maduong' mogik pacho kaendi ewi yiero mar jatend piny mane oweyo jalup jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny moyier, gino mapod oweyo johera mag ODM kod Kibaji. Kata kamano ngima nyaka dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kwa report mar Millicent wacho ni jolupo e dho wath